gi 844 gila imu pogoro pogoro ngeni an personally gimange gi 844 any competition entiega sana echana kaka 844 cha yudo ka wonu ne tere school and for example kaka wonu ne tere school ni bwana dhi bet namba chielo wang ni kiyombo ngacha ane bodi gwen wang ni kiyombo ngacha atimoni kama kibedo namba chiel kama kiwoke namba de kibedo namba chiel goro you realize ni nteka kane okelo motisha moro ma ingi ajmar somo cha kechi somo ki ingi target ni kawo wang ni tayombo ngacha ona specific alwane gweno cha chamo ginyinga ene like magik mane motivate wa kore ngeni jiopogore and tingio CBC personally nkechu anasen temong no report form ne elewa sometimes tama kata kanya tu insano bed namba de katare o ka feel anything nikech kingio the report form na suju meeting exceeding expectation kore ngeni kata kipenyo nyathini tini dwa dhi somango tichak bingio duoko gego yudo kondiki ne adek angwen kora kana adek ni to kore na where does it exactly fall mafwenyi ni nyathini kata ka dwa tere asumbi kata ka dwa tere ogande kata dwa mana tere Maranda High School ere kaka dhi we ni nyathini we sharp okadho ne gweno dhi skunde moyo nyathi machielo ni like yudo ka ntie kaka okay en gi laxity moro nikech nyithindar group yani chalo rombe moket pamoja ni unu bedu unu sikuru wan jo meeting wan kanya wan jo expectation wan kanya koro mano is the challenge yeah of which apparently the 844 system nekelo ga piem maber nikech ji dwaro ni ji nigi urge mar ng'eyo gik mang'eny sana idwa ni lower du kamano and it was good ni it was zoned from school yudo ka penj moko ne nitie from sijui GD district koro if that competition graduates from one level to the other to the county and everything magara kutimo page it is very easy and evident kara ka serikali pobolo gininga ngane the national school mano is